Odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono buore Nairobi ka. Duol ma ok mar piny owacho mago NGOs kata mana kiyiero the NGO Council of Kenya. Okinyi ma kawuono gintiere gi twak, twak machakore saa 3:30 mar okinyi. Twak ma bende gintiere godo en kaluwore gi pako chiwo puoch gi pak kaluwore gi okenge mag ridruok mag arita kwe. Nwaneno kata jatend piny Kenya bende nowuok oko mar loso ahinya ahinya kaluwore gi wach mar nok mar arita kwe ma bende osebedo ka nitiere buore Nairobi. Bende wang'e ni jokwe mag jamni e kaunti mopogore opogore Baringo kacha bende waneno ni kuo mag jamni pod dhi e nyime. Kata kamano nyaka sani ridruok mag arita kwe oseket malong'o. Kaunti ma Nairobi ka bende koro nochuno nyaka piny owacho mar mondo mi oke obila rang'iny mar GSU kod mano mong'ere kaka RDU kata Rapid Deployment Unit ma nyaka sani nitiere buore Nairobi ka ka bende rango ni arita kwe oket e yo makare. Koro okinyi ma kawuono ma network ma bende duol mok mar piny owacho dhi bedo godo twak ma bende gibiro bedo ka gitimo e apise maggi mano mantiere e orofa mar 16 mano e kar jot mar Nyayo mantiere buore Nairobi. Kopogore gi